Obila moko adek ochwal nyim jang'ad bura Geoffrey Onsarigo mar chiwo neno margi kotenore kod nek mar rawera miluongo ni Rex Masai. E kinde neno margi, obila go nowacho ni gin ok ging'eyo obila miluongo ni Isaiah Muragiri ma en achich ma itudo gi nek mar Rex Masai. Nyakidi lero nowachni. Ne en odiechieng' machielo e doho ma Milimani mar winjo buch nek mar rawera Rex Masai manonegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. E nyim jang'ad bura Geoffrey Onsarigo, joneno moko adek ma bende gin obila nochwal mar chiwo neno margi. Neno manopedhe nyim doho kod apis jamin wach ne nyiso listi mar gige lweny ma tesend obila ma Central ma tarik 19 dwe mar auchiel higa 2024. Listino ne nyiso ni kanyo manondike nying obila Simon Waweru noruchi motelo ne ndiko nyinge. Kata kamano, jal manochuoyo kogno kanyo ne en Martin Kithinji. If you look at that entry where your name is now on top of the whitewash, yes, Your Honor. Are you able to tell whose name was had been deleted? No, you can't tell, Your Honor. You cannot tell. Yes, Your Honor. So how do you know that it was Corporal Martin's name which was there? I can tell from the signature that is on the head of the entry. Just speak up. You can tell from the signature. Yes, Your Honor. So you can tell from the signature that it was Martin. Yes, Your Honor. But are you able to tell? No, from his name I can't tell. From the name that was deleted, are you able to tell? No, Your Honor. You are not able to. Kaluwore gi Kithinji, onge jal mora moyiene chuoyo kogno kar ng'at machielo e kinde ma gikawo gige lweny, wirani ponono gir lwenyno oti godo e nego ng'ato. Jal manochuoyo kogno ema kawo ting' makamano. He corrected and wrote the name of another officer. No, I'm just asking against this one. If it was cancelled, will you bear the responsibility being that it is you who had the firearm? Your Honor, it cannot be cancelled, but because I have the gun, it cannot be cancelled. So what you're also saying is that we cannot then rely on this record here because it refers to two different people. Simon Waweru, whose name appears here, and yourself, whose signature and post number appear on the other side. This is a human error, Your Honor, which was corrected by the in-charge armory. So, but this part is not where I they correct. did not have 2 firearms. I had only 1. Neno no bende no nyiso ni obila machielo Geoffrey Muragiri noduoko bunde mibayo godo iro malungo wang' tarik 21 dwe mar auchiel higa 2024. Ma kopogore gi neno mare ni noduoko bunde no tarik 20 dwe mar auchiel higa 2024. Well, here that you returned the launcher on the 21st. Is it not so? It's written so. It is written so. While when did you return it? On 20th. On 20th. So if I say that the entries that are made in this movement register, arms movement register, are false or misleading, am I correct? I'm not in a position to answer that. Joneno duto adek mane ochwal e nyim doho bende notamore kendo wacho ni ok ging'eyo obila Isaiah Muragiri ma bende e achich mitudo gi nek mar Rex Masai. Burano ibiro winj kendo tarik 29 dweni. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.